okonyo ng'ato nikech ing'eni gimoro amora mitimo. Jandiko moro mar Amerika iluongo ni Dr. Steve Covey ondiko book miluongo ni The 7 Habits of Highly Effective People. To wacho ni one of those habits en ni gimoro amora mitimo nyaka ibed gi an end in mind. An end in mind nyiso ni inyalo neno mbele. Ichalo tenga manyalo neno mabor in ka, lakini neno ni kasetieko kosni to dhi bedo nang'o. Koro oken mana excitement, ng'ato oro ote kanyo to wacho ni kik wabed joma mbwakni, kik wabed joma rikni, lakini onego wabed joma orikni, kik wabed joma rikni kwa timo weche mag courses, yiero mag courses. Nikech yudo ka nitiere blunders monyalo timo sechegi to dhi affect wa mbele. Koro gima timre ni kapok ichako weche mag yiero to ber mondo isum paro. To sumo paro nyalo bedo kata mana kaka koro gima watimo sani ni. Naneno ka joma ng'eny oneno ka nitiere posta dhi to kata osiepena moko penya ni eto gini nyaka wawinj. Adwa ni nyathina otim yiero maber. Koro kata mana through media kama inyalo sumo paro.